Weche mag mamoko wayudo kanyo ni apisi mano mar Lake Basin Development Authority sanito koro ne otimo winjruok mano mar higni 3 kod jopith mago mag kich e alwora mano mar Nam Victoria, kama bende ne gisingo ni gibiro bedo ka gisiro gi kod gige kich mago ma bende romo 600 duto te. Kawuono waketo winjruok e yo mar pidho kich gi organizations 3, mano wan kaka Lake Basin, Wifoma gi The Hive. Nikech ung'eyo ni kaka Lake Basin, gimonego watim kendo en kelo jodongruok, joma kelo dongruok kanyakla, mondo jowa oyud konyruok e alwora ma Nom Nolwe. So ne wayudo The Hive madhi timo gimiluongo ni extension services and capacity building. Gidhi puonjo jopur kaka itimo pith mar kich, gidhi puonjogi kaka itimo keyo mar kich e yo ma ok ineg kich, to bende ok iwang' alwora seche ma ithodho kich. Wan kaka Lake Basin ne wachung' negi ni wadhi ng'iewo negi sanduge 600. Sanduge 600 wadhi spend pesa madhi $4,000,000 mondo pith mar kich ni okonywa rito alwora, mondo pith mar kich ni omi jowa oyud pesa makare ma wanyalo dongorego kendo wagero godo ngimawa e yo makare. Watemo ng'iyo ni bang' higni 3 wabro timo review of this MOU, but kinde ka kinde wabro timo limbe kwang'iyo ni to tich dhi nade, be gitiyo e yo madwarore. Nyinga Crispin Osunga, an e jakom mar Wire Forest Management Association. Sign agreement moriwo LBDA kaachiel kod The Hive Limited, a program madhi rwako migepe 5, tiyo kod migepe 5. Achiel kuomgi en pidho kich, pidho olembe maluongo ni fruit trees, loso tree nurseries mag olembe to kod mipidho different varieties. Kendo agreement ni dhi konyowa mondo wa develop achiel kuom springs kata thidhna mantiere Wire Forest iluongo ni Bugo, mondo kwa develop tree nurseries to wan gi sustainable source of water. Wan gi groups ma waketo into clusters, eka wan gi sacco bende ma wase register ne jopur iluongo ni Beekeepers Cooperative Society. Kendo adwa goyo ne LBDA erokamano nikech already partnership ni provide automatic market kokalo kuomgi kod The Hive Limited.